Kawadhi nyime en jaloch mar mita 800 e piem mag joma nigi ng'ol mar winjo mong'ere kaka Deaflympics Rono owacho ni ogeto siro loch mare e tuke mag Deaflympics madhi timore Tokyo, Japan. Tukego dhi bedo Tokyo e kind tarik 15 nyaka 26 ma dweni. Jatugono ma jahigni 25 ma wacho ni oyudo mijing'o koa kuom Emmanuel Onyonyi ma en jaloch piny ngima e mita mar 800 wacho ni ok one ohinga madhimone siro loch mare. Rono noloyo e mita 800 e tuke mag Deaflympics manotimore Brazil higa mar 2022. Kenya dhi bedo gi jotugo 3 e mita 800 e tukego ma gin kaachiel gi John Koech gi Brian Kipto. The last 2 years, I was in Brazil. I got a gold medal, and now in Japan, and I am hoping also to get a gold medal, and it's possible to get that. So we have a plan. So I am going to be on the lane. I'm going to be like their leader, and then Brian, and then John.